Lig maduong' mar adhula mar mine Police Bullets ochako maber piem malaro donjo e CECAFA Club Championships bang' loyo Simba Queens mar piny Tanzania gonde 2-1. Tugo no moyo timbe 10 ne ochakore ndalo 3 mokalo ka timbe duto laro osimbo mar donjo e tukego mag CECAFA. Atasi acomeka umupira yinjira muri boxi. Akora ikosa na Faith Mboya ahita atsinda igitego. Kenya Police 1. Ahandi Attention Corazon. Kabras RFC koro keto machiegni KCB RFC ema nyaloch mar lig mar tuk agoko kata National Rugby Series ma bang' Kabras lo KCB points 15 kuom 5 e tugo motisi ni Driftwood 7.